Mabende thoth oganda jo Kenya temo matek mondo gibedi kod winjo ewi wachno. Achiel kuom gen Baba Twins mar Onjinyo wacho ni bentie yo ma sirikal nyalo wito godo SHA ni oko mondo ji odog e NHIF machon cha. Wacho ni SHA ing'ado gi pile ka pile to pok nokonyo gi kata matin. Owacho kamano no konywa e yo moro amora. SHA en gin ming'ado kendo ing'ade iero kata ok iero, ing'ade slibi kacha nyaka gole. To kendo wacho ni SHA onge pesa. Ma bedo nade? Ere kama koth gogo chenro makama? Erokamano. Ne jawinjowa ago erokamano kuom penjono. Nyaka wang'e ni SHA ni kaka nobedo mokale e bura kata mano kale e bunge, nokale ni nitie SHA ing'ade 2.5% kowuok kuom osalo. An ing'ada, joma tiyo kaka in ing'ado, jopuonje ing'ado ng'ata ma yudo msara. Mano mokwongo ing'ado. Jogi king'iyo e Kenya ka gin mana ji 4.5 million kuom dhano 56 mane e Kenya ka. Koro nitie jo miluongo ni informal sector madhi 19 million. Jogi sani chudo gi ok ber niwach ne nitie gima sirikal nokelo ni luongo ni means testing. To means testing ni kiparo NHIF ji ne chulo $500 kende. Means testing ni okelo ni kata jodongo monego bed ni chulo 500 ing'iso gi ni gichul $650 e dwe ka dwe to be idware e higa mangima. Koro iyudo ni jo ok nyal chulo pesa ni. Koro ang'o matimore? Iyudo ni koro pesa ma SHA choko dwe ka dwe en $5 million kata billion 5 kata billion 6. Claims ma osiptal kelo dwe ka dwe en $8 million gi nukta 8. Kigo kwano no, SHA pile ka pile dwe ka dwe gin gi billion 2 mok ginyal chulo. Koro ang'o ma gitimo mondo gibed gi thuolo, gichako timo rejections, gichako timo reviews, gilalo osiptende niwach pesa ema gionge go. Niwach pesa ma gichoko kuom jo Kenya ok rom. Emomiyo nowacho ni onego wang'i chik mar SHA ni mondo wang'e ni nitie kaka wanyalo yudo pesa mopogore kar mondo watim contributory premiums. Thuolo osetimre kata pinje moko machal ka Israel man nitie gimiluongo ni sin tax. Pesa igolo kuom kong'o, kuom ndawa, kuom chiemo moko man gi mo mang'eny, titero agulu mar SHA to pesa ni yudo moromo. Ere kaka wanyalo time kamano kaka jo bunge? Ere kaka wanyalo timo kamano kaka jo piny mondo wawinj ni SHA ni tiyonwa? SHA kaka pesa madonjo ne SHA ok obi bet manyalore ni onyalo konyo jo piny. Mano e adiera makende. Magi gin penjo machando jo piny. Daktari Awiti Jarodi bende penjo ni to koro wan mos gin magisebedo ka ing'ado gi